Awuno chiro ne ber manade ni yawa. Wayudo nyim maler. Nyim maler kawuno nyim ni ler adieri. Kosinene nade? Nyim ni to ler. Oler ma koro thagwa kata gi piedho kata kworo ok wadhi kworo. Wadwa mana luoka to wamoyo nikech nyim ni ler. Nyim ni to ler. Oler adieri. Ma wendo ok olem. Okay, agoero kamano maduong' kabisa. Nyakwara moga jwanga koni maber kabisa kanyo endi. Ne kaka anja ohala maduong' ma uso nyime e Sori ka, kwasebedo kwa konyore gi dala ni e wach mar uso nyime. Ji puoyowa kendo ji pakowa e chirni kwa donjo ni nyimwa ler kendo wan ma nyimwa mit maingo nyim jomoko. Omiyo dada mosebedo kwa konyore go ni osebedo ka puoyowa. Omiyo ka koro sani waselose kamani, wadwa mana ni mondo koro wadwa ng'iew sukari. Kwaseng'iew sukari to koro en gima walosa maber kabisa kaso wabedo koro gi nyim motegno makata kwa donjo e chiro to koro kastembe wa kata jo Sori kata jok mosebedo kuchung' kodwa mang'iewa ok gi complain ni nyim olel kata nyim warach. Omiyo ewi mano ka ok awacho weche mathoth, adwa miyo dada mosebedo kwa konyore e yor loso nyimne mondo en bende wuoye matin owache matin about nyimege. Erokamano. An koda wacho wach nyimani. Nyimani osekonya ma higni mang'eny sani higa 16. Aseng'iyo gi nyimni tok mang'eny gi lo. Nyimni osekonya ma ji ohero nyima onge kata kidi ler. Ler adier. Kaka uneno nyimu ler to e kaka nyima ler. Kendo kuongo tieko ne gi nyim. Omiyo nyakwara moga jwanga go erokamano reporter ka achiel kod welo molimowa. Iwinjo ka mama ne wacho ni nyime ni osegole oko, oseng'iewo go dhok, oseng'iewo go plot mosegedo go. An bende gik masetimo gi nyimni dongo. Nyakwara moga jwanga nyimni asenyuomo go dhako, asenyiewo go gari ringe ndara ka, apiko ringe ndara ka mana ma nyimni okelo. Omiyo ohala en ohala. Ohala en ohala. Kata kiuso nyim, kata uso siala, as long as ni gima nyalo kelo ni pesa. Ko kamano reporter marwa, wago erokamano maduong' kabisa. Nyim osebedo ka konyowa. Erokamano.